Machiegni jahera mar chenro mar penj laktar kokalo RAMOGI TV kawa wacho ni ngima en mwandu. Mata chenro ni en Ruth Otieno, aduoko ni erokamano makende kuom bedo kodwa odiochieng' ma kawuono. Amor mokalo ni wendowa kendo daktari osechopo e studio, abo miyo thuolo mondo miyo nyiswa ni nyinge ng'a, en wuod kanye, olonye weche mage kaito wadonje twak achiel kachiel. Kaito aneno kaka wuono bende oritore gi wendo machielo mabende abo rwake e chenro, ok owinj dhowa ni to kata kamano ne waneno ni ber mondo mi warwake. En bende bo nyiswa ni nyinge ng'a kaito wadonje twak achiel kachiel. Machiegni daktari. Erokamano Ruth. Nyinga Levi Onyango, wuod game akala kendo amor biro RAMOGI kawuono mondo wawuoye topic wa mar kawuono mar penj laktar. Erokamano ni laktar molonye weche mag. An laktar molonye weche go mag tuoche ma chando wich dhano, iluonga ni psychologist, kendo an bende a specialize e yore go mag addiction treatment. Manyiso ni yedhe ma mero dhano gi madha dhano kotiyo godo e yo moko winjore to nyalo ketho paro kendo nyalo loko tabia mar dhano. To yo mwawuok godo e tuono mano speciality matimo kende kumwatiye organization marwa maluongo ni Amrek Kenya mane gigo mwatimo kono. Aneno ka watende kod wendo mabende kawuono yorowa, owinjwa ni nyinge ng'a, iwacho ni ok owinj dholuo kata kamano, owinjo koso okonyal wacho. Okonyal wacho, okonyal winjo. Karibu kwenye kipindi, utatueleza unaitwa nani? I'm Sergeant Tony, Kenya Prison Service, a recovering alcohol addict. Recovering alcohol addict. Proud recovering alcohol addict. Mbona umeongeza proud? Sababu najivunia kuwa. Unajivunia kwa on the recovery path. Asante sana. Dr. Levi, adwani wagoye mpaka kotendo kod weche mag tiyo kod kuong, kachiel kod ainyanya kuong, alcoholism, ka bende iwacho kacha ni seche main chake tinyalo bile mana matin, to ka ponono ni odhi ainya to bro kelo ni tuo mabende wadendo kacha ni alcohol disorder. Bende wantiere kod tuo machal kod mano, alcohol disorder. Mano ntiere tuo moluongo ni alcohol use disorder, manyiso ni kongo imadho kiwango makoro se ketho pachi kod timbe magi. Koro alcohol use disorder wacho gani en tuono ma ichope ma iniwuon igombo ni mondo iwe madho kongo. Lakini setemo kata weyo kuom samoro matin tiyudo ka idok e madho kongo kacha chande. Kendo kongo no kokiyude kata kokimadhe modonje e dendi tiwinjo kituo. Koro winjo mari miwinjo ga kituo kokimadho kongo chande, kiwango no kisechope. Emo wacho ni koro in gi alcohol ang'owa, alcohol use disorder. To en tuo ma interfere gi oketho gik mang'eny i dend dhano kanyo ero. Kendo kiyudo ka ng'at mosechopo gi stage mar alcohol use disorder, mane stage mogik mar tuo. Kama koro wacho ni ng'ato nigi alcohol use disorder no endo. Iyudo ka ntie fuondni mag dendi ma kongo seketho, ntie kaka kongo seketho pachi, kendo inyalo yudo ka itimo gigo ma ok winjre gi gigo ma dhano ma ngima timo. Mane mwaluongo ga ni alcohol use disorder. En tuono mar del to kod mar obwongo mikelo gi kongo, tiyo marach gi kongo. Iwacho kacha ni seche mosechopo alcohol use disorder koro en tuo stage mogik. Manyiso ni wantiere kod stages mopogore opogore, wantiere kod okange magini donjo gode dend ng'ato koso. Pono ni wantiere kod okange gi chako ga nang'o kata stages gi chalo nang'o. Okange go to nitie ma gino kange auchiel. Mokwongo waluongo ga ni initiation ma ng'ato yudo ka kore ka en odiochieng' mokwongo mano chake madho kongo chande. To ibedo initiated. Irwaki. Nyendi dhano chalo initiate kongo e yore mopogore. Iyudo ka kata mihia yot kanyo nitie kongo moro ma janyuolo keto ga e kabin kanyo, okawo to dwani mondo dhi otim nadi, otem. Kendo nitie gino mabejo moko be chako madhe e kanisa, nitie church wine moro ma dhano madho ga e Catholic kata mane kanisa ma ji. Mano inyalo initiate nikech asebedo iwinjo kwacho ni en sergeant. Tuo ni omako ji mang'eny. Tasebedo nyaka gi jogo ma negi chako kaka altar boy e Catholic, kanisa ma Catholic kacha chande. To gino kaka ne gichako madhe kanyo no ne gibinjo ka gin interested. Ing'eni mano en gima nyalo bedo marach kiwache kamano kendo kalure gi mano kanisa. Lakini tuo ni en tuo to mako ng'ata to king'eyo nang'o ma obro chopi kiwango ineno denda kako timore. Nyalo chopi kanyo ero. Nitie ka ng'at ma nitie jogo client moko ma kata patient ma sebet godo kipenje ni kongo ni chako madho kanyo. To nyisi ni an altar boy ka ne high school. Mane kuma na winje kaka na winjo ka to mano bro kelo wae jok mane gi at risk wabro ng'iyo kendo wabro mention gi kanyo. Stage mar ariyo waluonga ni experimenting. Sama ng'ato osemadho kongo mokwongo chande, owinjo ka koro odwani mondo chak experiment kalure gi effect mane kongo cha okelo kata kaka no winjo kano madho kongo no odiochieng' mokwongo. Onyalo gombo ni mondo tako timne nadi, ochako madho kongo no kendo. To aito chako experiment ka onyalo experiment gi kongo to ka kongo no donje dende ko winjo ka kongo no mitne to endelea kode
manyiso ni koro chako keto pattern moro modwano madhi e kongo koro kata experiment kapodo winjo maber kaka no winjo ka nyathi sikul sasa ma giwuok sikul ka giduogo dali holiday chate yudo ka nyathi nyalo ga donji ot komer kata mana sikul kacha ka en sikul yudo ga ni imiye suspension ni nyithindo ginyo oruko offense odhi oko duogo chieng Saturday ochako bet gi pattern ka en nyathi mani ot bende onyalo bet ga ni ng'at ma weekend ka weekend koro kine nyathi en party kune manyiso ni gitimo ang'owa gi experiment gi drugs mopogore to kongo achiel kuom drugs ma jogo experiment ka godo kisechop mano stage ma koro mar ariyo mar adek waluonga ni social use ma ng'ato koro en otiyo gi kongo socially kumora mora event mora mora modhiye nyako tim nadi nyako bil kongo ibiro winjo ko penjo ni to bende gimoro ni kanyo iwinjo kendo ko dhi event ma onge kongo tiwinjo ka iye wang openjo mano event ma boring ere kaka wanyalo dhi event ma onge mok wanyal luok ewi wadonge manyiso ni kongo cha osechako timre na osefwenye kendo osefwenyre gi dende ma dende osechako mako kongo no ero kuko kanyo to koro wadonje regular use number 4 regular use kongo osechako interfere kodi manyiso ni spend pesa mang'eny e kongo molo kaka ni spend ga sama ne podine social ang'owa e social use kendo frequency mari mar metho bende medore inyalo yudo kichako riembo gari kitimri nadi kimer kendo yudo ka responsibilities ni mani ot kacha chande bende sechako neglect moko nikech pesa cha dhi e ang'owa i kongo koro legal issues gi police nyalo ga chungi drunk driving chako bedo gi chandruok mathoth kae gi kae nikech tiyo gi mari marach mar ang'owa mar kongo kendo samo kimerlo kongo no tinyalo ga chako winjo ka in gi hangover ki madhe go kichungo kinyi tiyudo ka in hangover manyiso ni dendi cha osechako respond kiwango mimadhe kongo sami chope stage mar 4 ma waluongo ga regular use no bende koro omedore mondo mi winj kaka ni winjo kimadho kongo social use nyaki med glass moro wiye kata med chupa moro ariyo kani madho ga achiel korido kiti mang'owa manyiso ni quantity mari bose timre nadi bose dhi malo aeto inyalo chako bedo gi chandruok ka tich iyudo ka ichako bet absent ichako leo ineno nyathi school kacha be yudo ka koro performance ne nyalo chako duogo piny gik maka ma kisechako neno tabia gik moko ka chako timo ng'ato kano ting'e ni ng'ani osechopo stage mar 4 mar kongo aeto wachopo stage mar 5 malongo ni confirmed addiction confirmed addiction manyiso ga ni problems ma wacho kanyo mag stage 4 go koro ginere wazi koro kata tich cha koro ken leo mathoth ileo Monday ileo Tuesday Wednesday okidhi ineno tich poko Thursday samori chopo inyalo be kinyalo ga we mokidhi tich the whole kata mana 2 days kalore mano kisechopi confirmed addiction pesa ni duto ng'eny gi koro responsibilities mane ot kacha inyodo ka school fees dhi kongo iyudo ka pesa moro ma oket kanyo ka en mihia ma pod tin ma onge kuma ogole pesa iyudo ka pesa min gi olale kibeti iyudo ka pesa wuon gi gimoro nyalo kawo dala kanyo timre nadi ousi to koko madho kongo no to tet ni maratari kendo oken tet ni kende luya be ochwer nindo boko yud maber koro osechako interfere nyaka gi function mari physiological function mari manyiso no kinind maber okichiem maber appetite mari osechako lal kongo no nyaki madhe okinyi kata ka in daktari kidhi e tich kacha chande kata ka pok isedonje theater nyaki yud kitimo ang'owa itimo glass mako kimadho glass no gokinyi kidonje theater kacha ti dendi chako timre nadi dendi chako tetni kendo iwinjo ko kinyal perform ko kimadho kongo no ka in electrician ok inyal fungo bulb maro kacha ko kitimre nadi ko kimadho kongo manyiso ni isechopo e stage mwaluongo ni confirmed addiction manyiso ni i withdraw experience withdrawal symptoms ko kitimre nadi ko kimadhe a stage koro ma waluongo ni alcohol use disorder ni mane koro stage mogik okang mogik mar 6 ma koro kanyo to in ng'at matuo monego beni wateri hospital in ng'at matuo monego beni ikawi iteri e hospital kongo en tuo wacho kamano en penj laktar gidiere ma wantiere ni samori nyalo chaka eyo matin daktari wacho kacha ni ntiere initiation teneni rwakie inyalo rwakie eyo moro ma yom ahinya to kokitang tibro poki chopo okang mogik makoro nego beni maki iteri e hospital waka oyweyo ka waduogo to wadhi nyime kikidhi mabor kata matin kikisudi. It's time for the greatest football stage in the world. Hapa Shabiki.com tunakuletea the Qatar jackpot. Rahisi sana. Correctly predict 6 World Cup games kwa shilingi 8 pekee and win 60,000 shillings za haraka kila siku. Tuma neno QJP to 29063. Believe it. 6 World Cup games. 8 bob.
and 60,000 shillings cash is all yours. Play now. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Ukitaka kupata sikiza kodi ya mkono wa Bwana, tafadhali bonyeza *811*404#. Kumbuka, sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Machegni kendo penj laktar ko kale Ramogi TV wawacho ni ngima en mwandu, en alcohol use disorder, en tuo. Daktari wacho kacha ni kongo en tuo. Inyalo chako, inyalo bedo initiated, irwakie mana matin tinto kipono no to ibedo jago no matire kod tuo. Kapo kwa dhi mabo daktari, adwa ni mondo miaduogi iri Tony. Tony, utatueleza ulianzaje ukajipata ati umefika hapa until ukarealize it's a disease, you need to get help. Ulifika hapo aje? Nilianzanga back 2006 nikiwa college Eldoret Polytechnic. 2006 eh? And 6 yeah. After form 4 nimaliza form 4 06 nikaenda college. So niko huko, niko na pocket money, it's my life, niko peke yangu. So ile experimento, ile kujaribu kachupa moja, sigara, una ile kujifunza. So within a duration ka 4 months nisha kuwa deep. Mingiana pombe, bangi, tumadawizi kidogo. Lakini with the time nikaendelea. After nilisomea hotel management. Kwenda kwa motel unajua pombe iko mingi. Nikaenda Masai Mara. Sasa nikiwa huko nikakuwa nishaingia deep. Lakini after some time nikakuja Nairobi, nikafanya kwa clubs kubwa. Hii Nairobi ka barman. So unaona pombe iko. Hata Aligam nilikuwa kwa one of the biggest clubs those days nikiwa ka barman. So nikakuwa nishaingia. Lakini nika DOC, drug of choice. Nikaacha zingine sasa ikakuwa pombe ndio. So kuna kitu DOC, drug of choice. Unaweza pata unatumia vitu mingi, bangi, pombe, but kuna ile DOC. Ile umependa kabisa. Ile umespecialize nayo. So my DOC ikakuwa ni pombe. So after sometimes nikafutwa job kadhaa juu hiyo pombe. Hata airport nilikuwa one of the biggest companies there, nikafutwa. Mombasa nikakuwa na nyuki. Nikaenda back to Sudan. Nikakuwa barman one of the clubs kubwa huko Juba. Nikangojeka pancreas. So nikaona nimekuwa serious sababu nilianza kufikiria kama nimengojeka liver. So nikarudi back to Kenya. Nikiwa Kenya nikaacha pombe. So inaitwa cross addiction. Nikatoka kwa pombe nikaingia kwa kuchonga. So nasema kuchonga ina shida. So kuchonga is doing what? Haina effect. Kuchonga ni nini? Haina effect kazi zile zingine. Kuchonga ni kukula muguka. Okay. Kula muguka yani. So sasa hiyo nimefutwa job kadhaa. Zote nikihesabu ni kama 7. Zile nishafutwa sababu ya pombe. Zingine hata naacha. So after naacha tu, unaboeka tu naacha kazi. So lakini hiyo time nishakuwa deep in addiction. So by 2016 nika-apply kazi ya Kenya Prison Service, nikachukuliwa kama professional. Nikatoka kama sergeant. So bado nikaingia kwa ile pombe kabisa. Ukatoka kama sergeant? Yeah. So back 2017. So nikaingia kwa pombe kama kawaida venye nilikuwa. So after sometimes nikatumwa transfer mahali inaitwa Loitoktok chini ya Kilimanjaro, border ya Kenya na Tanzania. So huko pombe ni cheap na iko mingi. Sababu bia huko unapata ni 75 bob. Lakini ya Tanzania. So nikaingia ile deep. Lakini sasa hiyo nikakuwa nimepoteza vitu mingi. So nikiwa hiyo nikaanza kujirealize. Kuna mahali imepotea, miaka imesonga, niko 30s lakini sina any. Mabeshte zangu wamemake in life. Ile nilikuwa ni ile self realization. Najua niko na shida. Lakini kujitoa kwa hiyo shida ndio ilikuwa kutoka kwa shida ndio shida. Kujitoa. Lakini saa najaribu lakini naishi na zile masaupiti na hizo ma regrets. Lakini najaribu kujitoa sababu nishakuwa deep, niko kwa rock bottom. Nishaingia huko deep kabisa
kwa pombe, so kujitoa ilikuwa ngumu. So iko na problem kwa kazi. So wazazi walikuwa supportive. Wananiambia Tony, you are an addict. Jikubali wewe tukupeleke rehab. Lakini saa hiyo pia mimi unajua uko na zile denial. Nakataa tu nasema mimi si mlevi, hata nikikunywa na kunywa pesa ya. So unajua lazima ujitetee, mtu hawezi puliza yani. So after some time mkubwa wangu akaniita, akanisaidia sana. Nikamwambia yeye niko niyo shida. Hata yeye akaniambia sha realize. So akaniambia badala ya hizi nikuchukulia hizi mambo ya discipline, mbona usijaribu kuchange? So nikakuwa na support, mdosi akanisupport, wazazi wakanisupport. So ndio nilisik medical help. Nikaenda kwa rehab for 3 months. Cause yangu ilikuwa tu only alcoholic. Nika change, so I'm now 3 years sober, proud, na life ika change mpaka wa leo. Daktari wa Pablo, congratulations, well done, well done, well done. Daktari, awinjo gimoro ka ani drug of choice, tiende ni ngato nyalo bedo koda, ginyalo bedo mang'eny, ngato nyalo bedo ni omoko e kongo, entiere njaga, entiere nyasore, entiere gik mopogore opogore, to entiere moro ma chunye orwako ahinya. Drug of choice ni en ngato pore ga poya ko yudore kose tango matimore. En gino ma ngato identify godo. Sami experimenting ma wacho cha, jitiyo ga gi yedhe mang'eny experimenting kanyo. Lakini nitie yath madendi donjre godo. E wiwa kae nitie sama watiyo gi yedhe, nitie hormones ma yedhe trigger e wiwa kae, pleasure hormones. Koro yudo ka ngato pleasure hormones mage obedo triggered highly gi kongo. Nitie ngato ma pleasure hormones mage bedo triggered highly gi njaga. Nitie ngato ma pleasure hormones mage bedo triggered highly gi ndawa. Mane mamiyo ngato eno decide ni an mae kore drug of choice mara madwa timre nadi. Gino miwinjo ka mi effect mane manyo chan. Kech sasa ma pok watiyo gi miwinjo ka omi moro miwinjo ka itire kod chir moro, gimi manyo no. Sasa ya ma pok watiyo gi kongo, kata gi yedhe moro ma mero ngato. Nitie gimomiyo watiyo gi yadhno. Sama pok amadho kongo, nitie gimomiyo adwa madho kongo no. Ka madho kongo no ma yudo effect ma manyo cha. To en reward, o reward, mano koro obed ka sama wa yudo reward cha, chances marwa ni wabro kendo timo tabiano next time ni malo. Mane kaka ngato identify gi drug mare mar choice. Daktari adwa ni mondo mi wang'e ne gimoro Tony wacho ka ma ok adwa ni mondo mi wakala kamano. Tony wacho kacha ni mokuongo kano dhi e college ne ntiere gi pesa, ma adwa ni wadonje e jogo mantiere e thuolo mamalo mar donjo e chandruok mar alcohol use disorder. Ne ntiere gi pesa ne, kato osebedo oneno ni en ng'ama ng'ongo, onge kod jonyuol. Kato wayudo kacha ni ochako tich, nikech notiyo kaka barman e club kata e club mopogore opogore ma kongo ng'enye. Wang'e jogo mantiere kod thuolo mamalo mar bedo kod chandruok. Jogo man gi thuolo mamalo mokuongo en ntiere tije ma samoro ka ngato tiyo to nyalo kete e chandruogni. Ntiere nongiwinjo kaka wacho ni barman no ero. Gino mokuongo lurega wawacho ni iga ma ngato chako tiyo gi kongo. Kichako tiyo gi kongo kinyathi matin ahinya, chances magi ni mondo ibro bedo gi alcohol use disorder ni mamalo. Koro the age of exposure, ma ngato bedo exposed e kongo ni, en age mane, en jaiga mane. Nitie nyithindo mapok brain gi, nawacho kae ni brain mar dhano tieko ga dongruok higa mar 25. Ikawo nyathi ma jaigni 18 kata jaigni 21 itere college. College kacha en gi thuolo mang'eny, pesa bi miye, raha ng'eny kacha. Nyathi dhi chako experiment gi gik moko aina gi. As a social setup gi peer pressure mantie kanyo ero. Nikech peers ma wan godo mwa socialize godo, be bro determine kwa nyalo tiyo gi yedhe ma mero ji kata kwa nyalo timre nadi, ok wanyal tiyo gi yedhe ma mero ji. Koro ichake ka pod itin, ai ti dhi yudo peer pressure. Idonje kaka wacho ni college no. Iyudo group mar jogo muwuok e kuonde mopogore, jogo mobedo bro patap ma different. Ntie ute ma kongo is nothing, oken a big deal mondo bede kabin kanyo donge, to ini wuok e kata kongo ne pok ineno gi wangi. Ingeni nyaka ibed curious ni to gini to ng'ani matiyo kode ni an katiyo kode to bro timre nadi, to obro miya winjo nadi. Ae ti yudo ka nitie jogo ma genetically gin predisposed to alcohol. Manyiso ni dalau kata ka kwaru kata babau kata anko ni moro ne en ng'at ma mera ahinya, ne en jakongo. Koro yudo ka genes mag ng'ani olwaro dhi kuom nyithindo kata kuom nyikwayo. Ng'at ma kamano komadho kongo enoko chuno ni nyaka madho kongo for a period of time mondo onego bed kata initiated. Nikech the moment o initiate kongo to genes mag addiction mar kongo no nie e dende kanyo, to bro bedo gi chances mag kendo eno nyalo donje alcohol use disorder stage cha ma piyo
moingo ng'atno ma eno go through those stages one by one. Mar ariyo nitie nyithindo minyuolo bende kaka anyalo wacho ni nitie tuono mwaluongo ni fetal alcohol spectrum disorder. Miye ma madho kong'o sama gin sama gi pek. Nyathi chamo gima miyo chamo kendo sama nyathino nie yi kanyo sama imadho ga kong'o no imero nyathino yi kanyo. Owuok ka en ng'at mosega bet jakong'o. Odiochieng' mokwongo komadho kong'o to donji ang'owa obet gi alcohol use disorder nikech gicha nobedo intoxication cha notimore kapod en ang'owa kapod en miyo kacha. Koro miyo go king'e ni in gi ich yedhe mamero ji obed kong'o bed ang'o na weri godo bed kando nyaka inyuol nyathino i breastfeed kuom dalo mibiro nyisi gi daktari ni mondo i breastfeed nyathino kata sama i breastfeed cha kik iti gi yedhe gi kik imer kong'o sama i breastfeed nyathi nikech imiyo nyathi cha bet gi tuo mar kong'o to king'eyo. Koro nyathi biro madho kong'o odiochieng' mokwongo to duogo e ot kanyo to ong'ok to osetimre nade manyiso ni tuo cha osebedo triggered. Risk mar adek en kata mar nyawacho ni mar ang'wen en environment ma ng'ato dakie, alwora ma ng'ato dakie. Nitie alwora go ma kong'o thothie kendo lifestyle ma alwora chande nyalo miyo ng'ato bedo exposed gi kong'o nikech availability mar kong'o no nitie. Jonyuol mage nyalo bedo ni tiyo gi ang'owa tiyo gi kong'o. Ka janyuol environment mar ot kacha chande ka ng'ato nitie ma jonyuol kata jok modak godo tiyo gi kong'o nyathino chances mage mar ni mondo bro tiyo gi kong'o ni malo nikech en gima oneno en gima ni machiegni. Aeto maro bende nitie gigo ma the experience e ngima gigo kaka gik ma kelo trauma e dend dhano kata ma buogo dhi kata ma kelo depression gieki. Watemo ga ni mondo samoro wathiedh tuoche machalo kaka depression kata ka in gi stress moro tiyudo ka gimoro notimre ni kinyathi manobuogi manokothiedhi kitin kanyo to koro sami dongo chande gicha obiro o manifest kendo kidonje addiction itemo mondo self medicate. Wacho ka ni self medicating our past traumas with alcohol kagibiro ni mondo thiedhri gi yedhe gi kong'o. Koro iyudo ka gichomoko kuomi kacha ma kong'o cha donjo to katitemo weye to timre nadi nikech sami thiedhri kacha ting'e ni dendi to kong'eyo ni ithiedhri dendi eno respond gi kong'o no kaka chemical madonje dendi to affect dendi one way or the other. Kikidhi mabor kata matin kikisudi ne mine duto te mapek iwinjo gima daktari owacho gimitimo ne nyathini seche mimadho kong'o initiate nyathini irwake kong'o ma nyathini biro nyuole kosebedo jakong'o chutho. Wakawuoyo wayude weche manyien yo machuok kae to waduogo wadhi nyime kod chenro ni kamibo yudo thuolo mar wuoyo gi laktar mondo mi penjo duto te ma nyalo bedo godo kotenore kod chandruoge ma kong'o nyalo kelo del kata alcohol use disorder. Omiyo kikidhi mabor kata matin kikisudi. This December, drama. Have you told them about your marriage? I'm gonna send my flying kiss to you. Romance. I love you so much. Comedy. Look at this one. Music and so much more. Waseyudo sei Shradha notimo matek makosi oketo sei e otese te ma onwadwaro. Have doodles taken over your home? Hey, I need to suck your blood. Get Bolt and get your home back. Unlike other insecticides made from toxic synthetic pyrethroids, Bolt is made from 100% natural Kenyan pyrethrum, making it gentle on you but deadly on flying and crawling insects. When doodles strike, stop them dead. Bolt insecticide, gentle on you, deadly on doodles. Get Bolt insecticide today. Wewe ambayo inasemekana kuwa ni cousin ya yule mtoto uliweza kuonekana ama ukimpeleka yule mshukiwa mkuu kwenye eneo la kuabiri magari. Achich maduong' ewi tim makoch mar lodho wang' nyathi ma jahigni 3 Kisii ogeng'ne od ang'ech bang' chopedo.
Dereba mar Safari Rally Asad Khan oiki ka familia mare koro ywago ratiro ewi monj manyocho monjgo wuorgino. Forever, for the union makes us strong. Manyiso ni dwe mar achiel ka dakteche obedo maonge osiptende. Lakteche obogo dhi ng'anyo e chak higa manyien bang' piny owacho rem chopo kare winjruok mane giketo e kindgi. Machiegni kendo page laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Wantiere kod Dr. Levi studio, wantiere kod Tony bende ma en odonje konge iyo ma anyalo wacho okang'eyo kaka anyalo wache maber. Kata kamano wacho kata ni osewito tije moingo 7 nikech weche mag kongo kachiel kod yedhe mamero ji mamoro no yero kano ni drug of choice. Tok mano kende daktari Nwiso kata ni kongo bende nitiere chandruoge mopogore modhi kele del ka ajogo mantiere kod thuolo mamalo mar bedo kod chandruok mar alcohol use disorder bedo pimonwa. Ponono ni in janyuol ikanoga kongo e ot. Ng'e ni keto nyathini ong'ala mamalo mar temo nikech obodwa ni mondo mi obel. Kata kosebilo to dwa experiment. Kose experiment obodhi weche mag social use. Tene ni seche mobedo gosiepene to nyalo madho. Kata obro chopo kamoro ma ochopo e okang' mogik wadendo kacha ni alcohol use disorder ma en tuo matamre gi nono. Daktari kanyo emane wantiere kama ne wang'eyo kacha gigo ma nyalo keto ng'ato ng'ala manyime mar bedo kod chandruok kata tuo mar kongo. Wamule chandruoge mag kongo kelo edel edel ng'ato kuom ranyisi kaka dend Tony. Tony nowacho kata ni nitiere kod chandruok ma oparo ni samoro mag pancreas ma samoro paro ni samoro liver emosichako bedo gi chandruok, samoro kidney emosichako bedo gi chandruok. Wamula ne chandruoge mag del ma kongo nyalo kelo. Chandruoge mag del wabro chalo kongo ketho fuoni mopogore del kae kendo wabro chako gi wawach kata ni kaka pancreas no endo. Daktari ngima kema kaka nyo wakawie simu kiye nikech penj laktar. Hello penj laktar. Hello. Machiegni? Daktari kam. Machiegni penj laktar? Dhi nyime wawinji? Jowa okawinje maber kata kamano daktari wang'ene chandruoge ma kongo nyalo kelo e fuona mopogore. Wachako do obwongo nikech ni wachno kongo interfere go obwongo kongo roko obwongo mondi kapok odhi mabor. Obwongo kanyo kongo nitie hormones mopogore ma kongo ketho kod parts mopogore. Sami madho kongo o attack ga hormone maluongo ni dopamine. Mano pleasure hormone mane obwongo kanyo ero. To kanyo machako shida mang'eny chakore. Mar ariyo nitiere vitamin B1 maluongo ni thiamine. Ayudo David ne wantiere kod David e simu no lalna. Hello David, penj laktar? Hello. Machiegni penj laktar David? Ero kamano. Kamaeri. Ere otejo. Mama. Mima. David ng'adore akwayo producer marwa kachiel kod director mondo mi gikonywa watem wayud David maber. Wadhi nyime daktari. Awacho ga ni thiamine, vitamin B1 mane obwongo kanyo ero. Ndo sama imadho kongo mang'eny to duoko ga level mar thiamine chien. Kendo mano kelo ga confusion e obwongo mar dhano. Iyudo kaka muscle coordination sama vitamin B1 mari yudo piny bedo matek. Mimi neno ka ng'ato o struggle kata mana wuoth. Imbalance. Okonyal mino maber. Kendo thiamine no be kani piny to ntiere gino ma luonga mekelo ni hallucinations. Koro yudo ka ng'ato hallucinate to obedo confused. To gino kotimre kamano mang'eny kata kikete for a period of time ti iyudo tuono mwaluongo ga ni Wernicke's encephalopathy kod Korsakoff psychosis. Kwacho psychosis ne wawuoye psychosis mwacho koro kanye ma psychosis donjo ga godo mar obwongo no. Miyudo ka ng'ato koro ng'ato omadho kongo ma koro wiye chako weye. Ineno obedo ng'at ma confused, onyalo wacho gik moko winjre kendo ochako bet gi symptoms moko mag psychosis mane wawacho ga ka nikech nitiere interference mokel e obwongo kacha. To obwongo bende wawacho ni nitie gi parts ma opogore matimo tije mopogore.
sama toxin waluonga ni acetaldehyde mano e poison man yudore ga e kong'o. Acetaldehyde kodhi mo attack obwongo ni kendo acetaldehyde no wuok ka gino waluonga ni ethanol. Ji mang'eny ong'e ga ni kong'o nigi gimo miluongo ni ethanol. Daktari ayudo David ayudo penjo mar David mane otemo penjo kacha. Openjo kacha ni ponono ni ng'ato osebedo ka madho kong'o e kor gweng' nikech ng'eni gweng' wantiere kod kidienje mopogore opogore ma kong'o wantiere kod chang'a kata busa. To wacho ni samoro isemadhe kuom ndalo mang'eny mokalo. Tineno kokelo ni chandruoge mopogore opogore mane wawachogi. Mamoko bende wasiwache chenro mokalo kaka psychosis, liver cirrhosis kod gik makamago. Ponono ni wewe dichiel nyalo kelo chandruok e ngimani koso? Weyo kong'o dichiel ok ber. Kendo ber ka iweyo kong'o under management nikech withdrawal symptoms samoro nyalo ga bedo ma severe manyalo ga nego ng'ato. Inyalo yudo ka adundo ni nyalo gwecho waluonga ni irregular heartbeat mano nego be nawacho ka koro wadonje kaka kong'o nyalo interfere gi adundo mar ng'ato. Adundo ni nyalo ang ne make maka kanyo mondo miriu geri ka simbe gi ng'eny mokalo simbe mag alcohol use disorder tiene ni chandruok nitiere ka a. Hello penj laktar? Machiegni penj laktar? Laktar penjo ne nitie ng'ama nyalo thiedho kong'o. Hello? Ng'at ma nyalo thiedhi? To ka samoro mar kong'o. To samoro yudo ka koro pese. Koro gini do kela kong'o kela ng'o momiyo problem tiyo koro kelo gimoro machalo gima remo. Okawinje maber ahinya. Daktari winje? Ong'adore kamoro kanyo. Main point ong'adore kwa winji nyalo temo kendo kiye daktari wadhi nyime. Awacho ga ni gigo ma kong'o kaka nyalo ketho dend dhano to aseng'iyo kaka okelo psychosis kendo koro awacho ga ni adundo mar dhano kae bende kong'o nigi cholesterol mang'eny. Cholesterol no mago mafuta. Sami madho kong'o mang'eny mafuta go dhi to mako fuondni mag adundo mari kendo yudo ka koro blood pressure bedo shida. Koro kaka remo nyalo go mawuok e adundo kendo kata kaka odonjo adundo bedo shida waluongo ni cardiomyopathy. Gino nyalo kelo gino maluonga ni irregular heartbeat. Irregular heartbeat nyalo biro chieng' didek. Nitie mondo maluongo ni tachycardia manyiso ni duondi gocho ma speed mamalo moko winjore onego bed no goche. Nitie kendo makelo ma waluongo makoro duondi gocho mapiny e speed mo ko winjore no timore nade. Aeto nitie moro ma irregular ma samoro gocho matek samoro gocho ma gocha mani piny ahinya. Mano irregular heartbeat no kelo shida mang'eny e dend dhano nikech onyalo kelo gino hypertension, onyalo kelo ni iyudo ka in gi high blood pressure, inyalo yudo ka ibedo gi rupture e muscles moko mag heart kanyo nikech koro kacha kosedinore kamae tiyudo ka koro remo ginyalo barore to mano gino nyalo mano nego ng'ato mapiyo ahinya. Moro iwacho liver cirrhosis. Sama madho kong'o to en gi toxins kata poisons go eko kodhi kacha to wang'o liver, wang'o chuny kendo nyalo wang'o nyaka pancreas. Iwinjo kata ni wacho ni nodhi monyise ni oyudo pancreas, ne en gi shida mar pancreas manyiso ni organs mopogore opogore dendwa kae gi kong'o nyalo wang'o. Kendo nitie tuono mwaluonga ni ascites. Ascites nitie fluid moro ma sama kong'o oseketho liver mari, regulation mar kaka fluid no wuok e dendi nikech liver ing'e ni metabolism mag nini timre ga kacha. Iyudo kobedo interfered godo ng'ato nyalo ga chako bet gi pi moro e iye makuot makoro in ng'at ma dichuo kata ng'at ma miyo tichal ga ng'ama nigi ich sate lakini ok ni in gi kitambi to en gang'o en pi makuot. To management mar pino en gino en very expensive nikech nitie nyaka gi tuchi makoro pino igolo ga after every 2 weeks kendo ino dogo kuot. Wan gi daktari makema kaka anyo wan gi simbotieno kapono ni winjo chendo ni chandruoge ma kong'o nyalo kelo e del to ang'e pari e nyadiriyo wachiri kod obiero simo. Halo biero penj laktar? Imana pinjo onimoreru. Ero kamano mosra laktar. Imana pinjo chalo kama ma obiro kubiero plamba. Dhi nyime obiero kobiero. Penjo ni mostly kong'o waneno jomosi madho kong'o ndalo mang'eny. To waneno ka lor gi samoro do kuot kata waneno ka lek gijo gi yelo. Nyalo bedo ni kong'o nigi side effect e kat mane mamiyo okelo wach mar bedo yelo. To kendo mogik. Aneno ka jokong'o thoth gi komplemer to thoro wacho ga ni onge. Wach mar bedo ni onge ni nyalo bedo ni nitie gimoro ma gineno e wang'gi ka koro onge koso ang'o matimore kodgi bang'e mer margi. Ero kamano mobiro kubiero plus. Bang' mer apani wantiere kidieny mar hallucinations. Owacho noneno gik moko
nitie kaka openje. Nitie kaka openje. Kato penjo ni ang'ati morega bang' kong'o. Bang' kong'o ma ng'ato hallucinate. Kisemadhe makoro hallucinate. To kapok wachopo kanyo nitiere kod penjo machielo ma bende nolalnwa cha nowacho kacha ni seche ma ng'ato osemadho kong'o apa ni onyalo tiyo kod ranyisi mar en owuon kata ng'at machielo to owacho ni owinjo ka gima adundo ne kata kore thung kata fundore mokalo. Ang'o manyalo bedo ni timore e dende gi donge kore ma wacho ga no adundo ne kata kore timre nade thung manyiso ni breathing system mare osehinyo lungs mage. Kong'o ketho nyaka breathing system, respiratory system. Nitie kaka awacho deposit mag gika deposit godo e adundo kata mane lungs, akiani lungs tiduongo nang'o gi dholuo. Lakini lungs gin obo. Gin obo. Nitie kaka fatty deposits go dhi to pongo kacha. Koro yudo ka ichako develop breathing problems. Anya wacho ni kong'o e gino ma onge part more dendwa kai moko kethi owuok mora mora. Ibro bedo gi shida mag tielo, ibro bedo gi shida mag ich, alcoholic gastritis, sukari ka kore winjo nikech wawacho ga ni kong'o ena sami ichwako kong'o cha dong iketo nguru sukari mukete iye kacha chande oketo level mag sukari mane i kong'o no timre nade ni malo. Sami madhe ga chande iketo sukari mang'eny sana e dendi. Kendo sami madho kong'o no bende nitiere hormone moko ma iluongo ni cortisol e iye kai. Cortisol no sama gin malo gi elevate ga level mal sukari bet timre nade bet malo. Iyudo ki bet gi gino maluongo ni alcoholic diabetes type 2 diabetes tuo sukari. Hello Gordon page laktar. Yes, ma Gordon wena nanga kati Nairobi. Machegni Gordon. Question page mokwongo. Ko ng'o stress kaka joma moko wacho. Mar ariyo. Ang'o miyo joko moko ok luokre kendo ok wil lewni. Mano en stage mane? Erokamano. Abo chako gi penjo mokwongo kendo simbe wuok maler mokalo kamano ahinya. Mokwongo wacho nang'o? Mokwongo wacho kacha ni bende kong'o golo stress kaka jomoko wacho ga ni seche ma samoro gimoro chando pache tetire kod stress. Kwa madho kong'o hapa ni maana dwa penjo. Atoni anauliza kama pombe inatoa stress. Hakuna siku. Ndio inaongezea. Na mbona mtu akikunywa anasikia ni kama hana pressure, hana stress. Sawa, na next day ukiamka unarudi pale pale hata shida zimeongezeka. Mandeni mtu ulikosea. Hakuna stress ishitolewa na pombe. Nimekuwa kwa hiyo line for so long. Nikatumia, nikauza na pia nafanya jela watu wamekosa ameletwa hapo sababu ya pombe. So niko na experience ya pombe. Hata kama si miaka mingi lakini pombe hizi toa stress. Inaongeza stress sana. Sababu si utaamka una pesa. Una watu ulikosana ama so hakuna siku pombe inaisha hii toa stress. Tony Odagi onge stress makong'o golo kata matino omiyo kapo nono ni wacho ni dwa madhe mar golo stress openjo ni to kiny to kaka nichiew ibro bedo ni onge gi stress koso ibro neno ka chandruok kor komedore. Penjo mar ariyo no penjo kacha daktari ni ang'o momiyo jokong'o moko ok luokre to ntiere kaka odaka ni en odaka ni kiro dak mano neglect of personal hygiene, behavior change ineno kani kanyo. Sami mano stage mar alcohol use disorder. Openjo ni to mano stage man. Mano stage mar alcohol use disorder. Manyiso ni kata mana decision making mar ng'ato osebedo interfered with. Decision making en tijno mar obwongo. Obwongo ni kosekethre onge kaka inyalo decide ni mondo adhi aluokra, adhi atim kama kendo in ineno ka luokruok kata ok luokruok no mano ken gino malichni ineno ichako bet ng'at modich. Aito symptom moro mar psychosis ne wacho ga ni neglect mar personal hygiene. Ng'atno mosechako bet gi psychosis en ochako hero gik molilo lil. Ineno kaka chakora buotho ga gi ogunia kokete ng'eye to be okone ka mano shida cha. Manyiso ni nitie jok matuo ma en tuo neno kete ni mondo bed molil. Kendo oonge samo onyalo bet go ni koro en odwa ni mondo otimre nadi oluokre kata mondo oluok lewni kata mondo otim ang'o odak kumolil. Yani en ng'at ma onge structure ma en tuo en chandruok mano chandruok mano tuo. Wanti record Alphonse Esimu. Hello Alphonse, penj laktar. Alphonse? Yes. Machiegni penj laktar? Penjo na en kama. Ng'ane madho kongo duka to duogo madho kongo gweng' nitie effect moro amora. Ng'at ma? Ne madho kongo mar duka. To duogo madho kongo mar gweng' nitie effect. Duoke sani. Effect mar kongo en effect mar kongo. Oke di mar duka, oke di mar gweng'. Process mar loso kongo no en mana chiel. Kongo minyiewe duka cha
en mana no lose factory ma kongo ni iloso ga gulu ga kiangango milose go mangeny go lakini end product mare en angowa en kongo koro onge ndi kongo mar duka mero ngato kata kongo mar gweng timre nadi kongo en kongo to kongo duto onge kongo maber kodonje dend dhano kongo en kongo nge gimoro ni ana madho mopthiedi onge gimoro ni ana madho mopim to ngato madho mar kor gweng. Tony, tuko period ya Christmas, New Year celebrations and things like that. What would you advise kwa watu wakienda kwa hii season? Sana vijana sasa unajua ndio festive season, mapati, kwenda ma road trip, wengine wanaenda Ocha kusalimia makazini wa haitakuwa mzuri umewatch kitu kajua effect ya alcohol na before hii mwaka uende nayo umaliziwa na pombe maybe kwa accident vita vitu kama hizo so nye naweza waambia mwenye anajaribu kuacha najua ni ngumu mimi nimejaribu nimekuwa addict for 14 years so tuseme hiyo ni 90% ya my adult life sasa niko 35 years na nimekuwa addict for 14 years like half your life hata si ile adult almost, 18 so tuseme 90% ya 90% right nimekuwa addict so mtu nakaa ni kuondolea pombe ondokea time iko si ati ile unasema umeishiwa January ndio unasema wacha nikunywe hii season ni acha time hiyo pombe iko na unaitiwa na mabeshte ama cousins ama relatives wametoka majua kuna pesa wanataka kutreat kwa unaweza ondokea sababu pia hii hata tukiongea saa hii season kuna wengi wataenda na siwezi furahia mwenye amewatch kitu akiwa ni mmoja wao ameenda na so wachungae na pombe. Tony, mtu anaweza acha tu juu hata wewe umesema you are helped your parents your supervisors your family your counselor wote wali pull together to help you out. Mtu anaweza tu acha peke yake unaweza acha but kusaidiwa ni ya maana sababu mimi hata venye nilitoka kwa medication Juma anafuatilianga naendeleaje mkubwa wangu pia anafuatilia wazazi wangu so pia support ni kitu ya maana sababu unaweza acha na bibi yako ama bwana yako anakunywa so unaona ni risk kukurudisha lakini ukipitia venye ulipitia kwa mafunzo kama mimi najua watu wa kuavoid during my recovery na recovery si ati niyo time umetoka hata ukiwa uko sober umekuwa sober for 30 years urudie pombe umerudi ile 0.0 oh really so recovery ni ya kila siku si ati sasa niko sober nishapona imeisha so una fight for your sobriety kila siku si ati at a time kila day at a time leo kesho sababu hizo temptations zinapatananga nazo hata mabeshte wengine wanataka wanakuwa kama reminiscers au kumbusha your past mbaya yenye inaudhi ndio uudhike ukasirike ndio ukunywa pombe ama vitu ulifanya za utoto za kuudhi unajua kawe ni binadamu utaona esteem yako imeenda chini so inaanza kukuuma na unaweza shtukia umekunywa so hii festive season mwenye anataka kuacha anaweza ondokea so hiyo kuacha peke yako si rahisi najua kadhaa wameacha lakini ikiwa uko so deep in addiction inataka assistance si rahisi wenye nishaiona nimeona mtu mmoja tu ofisa nafanya naye anaitwa David Masila peke yake alikuwa kama mimi lakini aliacha peke yake lakini si rahisi wengi daktari alcohol use disorder wach mogik inyalo thiedhe inyalo gole ngato nyalo wuoke chuth kaka Tony no wuoke koso ena gimoro makoro ngato bro daga go adaka ni gima ne duto te wacho ni okin gadier ka gima intiere ye ka gima ionge ka gima iweyo ka gima okiweyo thieth komi to kod iwinjo ko wacho ni kata sani pod agocho ne ga kata bemo mi wan kain kech pod en support system en ngat mane wan go support system en gima nigi nengo mokalo support system nigi nengo mathoth ahinya to support system onego bed ni dhano duto mokwongo jogo modak gi jokongo onego ng'e ni mano ng'at matuo mane psycho education mokwongo kikigori kode kikiyanye ineno ntie kony monego bed ni miye kikele mwabet kode to wabru kata in wabru puonji kako onego bed ni support ng'ani watimo ga family sessions ma wapuonji watemo puonji addiction ni en ang'o momiyo wacho ni ng'ani tuo ae to yudo ka koro samo wuok cha ka ji duto makre to ng'ani wanyalo konye muwuogi kaka koro inano kutoni sani koro en ni kaka no biro ira no kochal kako chal ni to kawuono an ka nene tamo amor dende chal nade mana ni monyalo duoko lakini de tule momayo lakini awacho ni thieth nitiere to thiedhno
oken ka malaria mibiro tu athiedhi tu wacho ni ng'ani osechango koro mondo timre nadi kata ka pod waseketi oko kacha nyaka pod wamakre kodi kendo nyaka konyi achiel kachiel wawuotho kodi nyaka waneni koro ng'ani en ng'at ma koro dende lero to kaka wacho ni stay clean ng'ani kata Tony sani ka weyo ma ng'ise ni dhi mwalo e pub kanye tima ang'e maber no dhi duogo kako wuok kai koro ka ng'ato osechope kiwango no to koro wanya wacho ni mano ng'at motimre nadi mokony to kako wacho ni en gino ma throughout the process ok en gimi timo tiwacho ni ana sechango daktari thuolo e madang mawa wangwa thuolo e motamore to pono ni ng'ato deri mondo mi tudre kodi mondo dhi nyime kod twagni samoro ng'ato dwani mondo mi iyud kaka inyalo konyo inyalo yudi kanye yore mag tudruok kata namba mar simu en adi atiyo gi organization awacho ni watiyo gi Amrek Kenya Amrek Kenya kata kidhi e website idhi e Google kata tendiko amrekkenya.org to bro ketie website marwa ni bro yudo contacts wa duto kanyo lakini simu bi nyalo goyo 075881032 nona birio abich aboro aboro achiel nono ariyo adek ariyo namba no mano namba mar office makigoyo to ibro maki to kendo ng'ato bro wuoyo kodi kata ana bro wuoyo kodi ana wuon to waneno kaka wanyalo timre nadi kaka wanyalo konyre wan gi rehab mwa konyo ji mani ngong kanyo area ma ngong kanyo mane maka ine gi shida inpatient mwa kete ng'ato to take through the rehabilitation process to kose wuok to koro wamak record kwa timo follow up gi family mondo wane kaka wanyalo konyo gandawa ero kama na Nyatoni parting shot chine naweza waambia pombe drugs youth sasa wameingia wengi youth hata wacha wazee unajua tukiwa watoto wazee ndio tulikuwa tunaona hata ukiona mtu ni mlevi unaondokea nilikam kujipata ndani hata najihurumia mpaka hata mimi naondokewa na watoto venye nilikuwa naondokea so youth mostly hizi company ama nini waondokea mambo ya drugs sababu nimeona wengi mess huko wazazi wanashirikiana sababu mimi nilichange niwasaidie watoto wao na wezi ni mimi nilichange si wao mimi si counselor by the way so ni ile kumuongelesha but uchange lazima itoke ile kwanza self realization kukubali kama uko na shida hata ukue songo aje ama ukue nani kama hujajikubali uko na shida huwezi change ndio maana mimi nilikop na medication huko na treatment ya haraka mimi nilikuwa nimeshajikubali ingine sababu wengi wanaleta pingi wengine wanaleta mimi nilijamulia nikajileta so watu youth sana kawa naweza waondokee hii company sana drugs hakuna mali inapeleka mtu mimi nimejaribu nimeishi hiyo miaka so ero kamano Tony ero kamano nimesema asante daktari ero kamano ageno niko walungi kendo dichieng machielo tibro duogo wagoye mbaka chenro mar penj laktar ero kamano wacho ni ngima en mwandu kama wantiere ni samoro inyalo tema yo matin daktari ni wacho kacha ni gino kange auchiel initiation ng'ato bedo initiated irwakie inyalo rwakie yo moro maro yuma ni bila yoro yumano emanyal kelo ni chandruoge mopogore kaka liver cirrhosis psychosis kachiel kod tuo mar obwongo omiyo tem matek kapok ichako kikichaki kisedonje to many kony mata yena ndutho tieno nyaka kendo dichieng machielo oriti masani